Afrika mar otieno oimore kamora mora maintiere kendo erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi neno weche manyien ma waiko ni otieno ma kawuono to mokwongo magi thuond weche ma wamiyo pek. The budget that was allocated for COPFI was 3 billion. This financial year, we have 4 billion. Kama ukiangalia budget tafadhali enda uangalie hiyo budget vizuri. Jatend migao mar omenda John Mbadi oseyo moko kuom jotelo maloso marach ewi budget hik omenda mar 2025-2026 modhi somo dwe manyiena. You may have to do more in terms of taxpayer education on what they expected to do. You may also want to facilitate to publish clear guidelines. KRA iseyo ewi okang' margi mar goyo usuru mar atamalo 16 mwandu duto ma jopiny tiyogo. Lafti notimore maber, tuo norumo to nyathi bende king'iyo ngimane en healthy, otugo dende omedore maber wang'e moro mane yellow chatinde you cannot easily tell. Be ing'eyo ni tuo mar ringa mar remo kata sickle cell inyalo thiedh? Wakelo ni sigana mar wuoyi ma jahigni 6 moyudo thiedhno tok miye ondhudho manyiena. Nyakwara Mugejuang bed thuolo mar chwalonwa ote magi kokale namba mar ote machuo kariade kauchiel nono Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Antiere kae kod jaloko marwa Belinda Phillips. Nyinga Joyce Oduor. Jatend migao mar omenda John Mbadi okono josiasa maseyo budget ma odhi somo dwe manyien ka wacho ni giwere kod propaganda. Mbadi ne loso e romo e kaunti ma Migori kama notene gi jotelo moko makaluo kama osingo mar dhi nyime kod siro jatend piny Kenya William Ruto. Jatend migao no mar omenda John Mbadi mane oten kod jotelo mamoko makaluo motiu gavana ma Migori Ochile Yako, Dibon ma wendo Walter Wino kod jagoro maduong' e migao marite pacho kae Raymond Omolo e kinde nyasi ma choko omenda ne kanisni mag roho igwego mag wendo nyasi mane obage skund pae mano madede ne okon jod bura maseyo budget mare ne koro bed mos. A honorable member of parliament spoke very badly and passionately that the budget for this year has issues. And he cited two things. Number one, he mentioned that there is no allocation for coffee, promotion of coffee farming. When he was a chairman of Budget and Appropriations Committee, the budget that was allocated for coffee was 3 billion. This financial year, we have 4 billion. Kama ukiangalia budget tafadhali enda uangalie hiyo budget vizuri. Mbadi ne wane budget mare dhida sectors duto kegwenge duto e pacho kae bende dhiyudo pok margi e yono mowinjore. A constituency like Dadaab is getting the first tarmac road since independence. Yet when the same gentleman was the chairman of Budget and Appropriations Committee for 2 years, he was taking 6 billion to his constituency and Murang'a County, one county, 6 billion. He has the audacity to speak and address someone like Mbadi. Ne odok ne piny owacho motelne kod jatend piny Kenya William Ruto ka wacho ni en mano mode oganda luo ka achiel kod jo Kenya duto. Ananyiso ujo thurwa jo Migori jo Homa Bay ni mwang'eyo ni 2027 kochopo. Ka jo thurwa ok nyal go kura ne gude lang'o ni de wabed jo maricho maonge gero kamano. Kodh ni emwakome emwatiye ka ng'ato loso koth moro kuro chieng' nwane ka kodh no nobiro kobiro minyalo kome wanyalo wuoyo to sani kodh ni emwaneno. Jotelo mamoko makaluo bende ne ochope nyasini ka otele kod gavana ma Migori Ochile Yako ne wach ni gin gisiro jatend piny Kenya William Ruto nikech dongruok magiseneno ka kuom piny owacho ka bende komachielo giseyo jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua kuom siasa mogoyo. We will work with the national government because elections are about getting leadership that will deliver for the people. One way mon wamed support President Ruto. Jo agito nyaka dong mana kuom magintiego. Ji adimo yie kamano. Kendo gimed bedo kamano to gimed gero wato kendo berni ok wan kende ka konagi jogi inwango ka gin kuonde te gikonyo. What the president is doing in Migori County, he's doing it in each and every county
in this country. Gachagua came up with very sensational and dangerous statement as regards the election of 2027. Everybody operates beneath the law, and Gachagua is no exception. And therefore, I'm giving the police 1 week to arrest Gachagua so that he can record his statement. Ochilo ne wani limbe mar jatend piny Kenya William Ruto mane otime e kaunti ma Migori onyago leo mathoth. Wach mane oseko ji Bruno Mawendo Walter Owino kod jagoro maduong' e migaono mar rito pacho kae Raymond Omolo. That the Migori people are very grateful, and we even want him to continue visiting us. And I want to thank His Excellency Governor Ochilo for the leadership that he has demonstrated, working closely with all the elected leaders in Migori County. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol mochung'ne choko usuru KRA okete mbero maliet e wichuogo chik maling'ling madhi miyo jopiny yango ohala maggi maling'ling. KRA odokne okang' margi mar jugo usuru mar atamalo 16 mwandu duto ma jopiny tiyogo, kagiwacho ni usuru makamano tin ka ipimo kod pinje mamoko mag Afrika ma Ugwe. Chris Owino leronwa mathoth. E nyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda, duol mar KRA ochwero loya ewi okang' margi mar chugo chik madhi chuno jopiny mondo yang nonro mag ohala maggi mabathe. We did see quite a bit of B2B fraud, especially in what we call the missing trader scheme. And so we have instituted measures, and the special table is one of the mechanisms that allows us to address pins that are being used for purposes of missing trader. Jokanyo ma komiti no kotelne kod Jod Brumamolo Kimani Kuria kod riwruoge mag jotich sayo chikno kuom kalo kiewo. But for us to be able to acquire the data that is necessary for purposes of tax adjudication or tax assessment, so it's data that will be incoming and not for us to be sharing data. Duol mar KRA bende okete orindi maliet ewi okang' margi mar jugo mwandu ma jopiny tiyogo usuru mar atamalo 16. Jokanyo ma komiti no wacho ni okang' makamano osemiyo joket mwandu dar pacho kae gino ma KRA okwedo. Duol mar KRA wacho ni pinje mag Afrika ma Ugwe ka Uganda kod Tanzania jugo jopiny mwandu magi atamalo 18. Special table again is a matter that has come out as of a great concern. You may have to do more in terms of taxpayer education on what they expected to do. You may also want to facilitate to publish clear guidelines on what on the documentation that is asked. Chris Owino, Ramogi TV. Dwaro mar piny owacho mar mono oganda mapacho kae modake pinje maoko kata diaspora mar koso ndikore mar kawo ombulu gi opande maggi podi medo yudo seyo. Okang' makama biro tok doho maduong' chieng' tich abich mar jumani thicho oko bura mane ochwal negi mondo ginon wach makama. Magi duto timore e kinde ma piny Amerika bende chano kadho paro mar chik mar ng'ado kwan atamalo 5 ewi omenda ma ioro kowuok e pinyno kadhi e pinje mamoko maoko. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Kaluwore gi bura mane doho maduong' ong'ado chieng' tich ang'wen mar jumani, jang'ad bura Lawrence Mugambi noyango ni pende chikno kare 37 okodonjore gi chik mar yiero kare mar 5. Ma en bang' bura mane seneta Mabusia Okiya Omtata chwale nyim doho mar kwedo chikno mar yiero, wach ma pod medo yudo seyo. Doho no nyisowa ni jo diaspora gi chalo jo second rate, ok gichal gi jo Kenya. Katiba ma Kenya wacho ni mondo ibed jogo ombulu nyalo tiyo gi kipande kata nyalo bedo gi passport. Onge tiende mondo mi jo diaspora wa mi chik mopogore. Makoro rachi molo kata 2022 ne court bet nomiyo wa reprieve matin, no yie ni jo diaspora man gi kipande nyalo tiyo to sani mano koro gol. Jakom mar oganda modak e pinje maoko Dr. Shem Ochuodho oliko ni ok gimor kod ng'etono kendo gichano dok e doho mar ywagruok mar kwedo bura mane doho maduong' ong'ado. Wa wuoyo kod wakinde magwa, waparo ni wabiro dok Court of Appeal, to mano ok dawach sani nikech pod en gima wa consult. Ochuodho bedo ni jo diaspora kelo mwandu mathoth e piny Kenya kaachiel kod pinje mamoko mag Afrika makaber owinjo migi mich kaluwore kod tich matek.
jo diaspora gi kelo mwandu mang'eny e Kenya kata e Africa. Monego bed ni wamiyo gi incentives, ok onego bed ni wadino negi, miyo wawang'o gi mondo kik gikel mwandu. Ta adier chalo ni kot ne ok realize ni nitie jo diaspora gi mopogore. Nitie jo diaspora manie East Africa, manie Uganda, Sudan, Kenya, South Sudan, gi Rwanda kata Tanzania, gi Burundi. Gin ok gidwar passport, gimiluongo ni regular passport. Passport be nitie kabila ariyo, nitie regular passport to kod nitie temporary passport. Gin gidwaro mana temporary passport mondo kidhi Tanzania. Omiyo nonego dong'e ni gionge gi regular passport. E kinde ma mago timore, wenge duto bende rango piny Amerika juma mabiro, kapo ni gibiro kadho paro mar chik mar omenda ma idendo kaka One Big Beautiful Bill, machano ng'ado kwan atamalo 5 mag omenda ma ioro kowuok e pinyno ne pinje ma oko mopogore opogore. Onge pinje mabiro safa moloyo kuonde kaka India gi Mexico gi Kenya gi Nigeria pesa kopo ni chik ni odhi okadhi nikech kuom Kenya matiende ni bilion chiegni 20 ibiro ng'adi, mano nego bed ni biro konyo jo Kenya. Jogi already gichulo ushuru e pinje ma gintiere ni, to kendo gin jok ma oluoro chik kata ma respect the rule of law. Seyo bende omed biao ne jatend migao mochung' ne weche limbe mag pinje ma oko Musalia Mudavadi, mawachore ni ne otimo limbe e piny Amerika machiegni ne, kendo ne okoso loso e wi dwaro makamano. Waziri mar weche ma oko Musalia Mudavadi mane wan go school ne ni Amerika, ok na winjo ko wuoye wachni, to nonego wuoye nikech kwa ng'eyo ni 56% ma mwandu ni wa oko kano romo gi nyawadgi ma Amerika. Samo wuoye weche mag agoa gi mamoko, mae en gimonego jo sirkand piny owacho ma Kenya wuoye matek ahinya. Jod bura mag Republican chano kadho paro mar chik mar omenda mang'ado kwan atamalo 5 mag omenda ma ioro e pinje mamoko ma oko chieng' wuok tich mar juma mabiro. Poni chik no biro kadho, jod bura go geno ni ibiro kete e chik e dwe mar 7 mar higane. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Obila ma Nairobi omako achije moko 6 ma itudo gi kuo mag simbe magimayo jopiny e chuny bomani. Apedha makamano bende noyudo simbe 77 ma ichichni nokwal kowuok kuom jopiny kachiel gi omenda achenga siling 614 magin pesa michichni oyudi e yor njore. Jatend obila ma Nairobi George Seda okwayo jogo manyalo bedo ni osema simbegi mag ong'we yamo mondo go lipot e tesend obila mani machiegni kodgi, kowacho ni apedha makamano biro dhi nyime mar wuodho oko achudhe mag simbego. So the 614,000 plus 77 phones were from one person. This money, in our view, we take it that this the money is using to buy phones from those customers. Once they snatch, they bring you the phone, he pays you. This is an operation which we intend to continue with in this city and any other part of this town. Phone snatching have been rampant. Members of the public have been losing phones. Tuo mar fistula medo nyoro joma mine mathoth e pachoka kendo weyogi kod adhola mar del kod chuny. En tuo ma inyalo geng'a kendo inyalo thiedhi, makmana ni joma mine moko tuo ni nyoro nikech wich kuot kod koso bedo gi nyalo mar yudo thieth maber. Higani odiochieng' hingo tuo mar fistula mane obagi e kaunti ma Kisii omenyo dwaro mar kedo kod geng'o tuo ni e kind joma mine. Sigana ni en mar miyo joma mine mijing'o kod geno. E gweng' ma Igoge wayudo Damaris Marube, miyo manigi nyithindo 5 katimo tijege mapile ka pile kaachiel kod wuon pare. Kata obedo ni obwonjo mos, sigande en mar lit mane okale. Damaris ne obedo kod higni 7 mag chandruok. E higa mar 1998 kane odhi nyuolo nyathine mokwongo, ema ne mucho kae kuom seche mathoth kendo miyo obedo gi tuo fistula. Midhiero no ne ok oketho chal mar ngimane kende, to bende ne rik oketho ode. Letea shida kila saa kwa naoga. Ukitoka hivi lazima uoge.
hakuna kutoka kwa hii geti uende kwingine. Sasa wewe kazi yako ni kukaa wewe peke yako. Marafiki wakanitoroka. Toka ne otimne bero, Damaris ne oloko lit mare mondo obed geno ne joma mine moko kendo puonjo mine e wi tuo fistula kod ber mar manyo thieth mapiyo. Watu waendelea kuambiwa ukweli, kwa sababu kuna wengine mabibi zao wako na shida kama hiyo na hawajajua. Watu waendelea kufundishwa zaidi, wajue na wachukue mabibi zao watibiwe. Odiochieng' hingo tuo fistula ne okelo kanyakla jokanyo, jolonye sekta mar thieth kod mine mane nigi tuo fistula ma osethiedh ma ochango mondo ginywak lwedo e puonjo mine e wi tuo fistula kendo giked mondo mine oyud thieth maber. In implementation, of course, we have various challenges or experiences, and one of them has been the need to continuously train doctors. One, of course, we have various levels of training. We have the basic training, we have advanced, and then we have expert level. Nonro yango ni ewi mine 3,000 mayudo tuo fistula higa ka higa, mine 1,000 kende ema itimo negi bero. We are also launching the fistula surgeons training manual, and this initiative will ensure consistency in clinical practice, promote quality care, and ultimately contribute to the elimination of obstetric fistula in Kenya. We will reach to you uko mashinani so that we can bring you forth. We bring you to the hospitals, you get treated so that you can continue with your normal life. Thuon wach mar nyasino mane en ngima miyo ratiro mare kata her health her right gi dhongere nyiso dwaro mar nywako lwedo mondo mine duto oyud thieth maber e seche magidhi nyuola. Ranyisi en sigand Damaris gi puonj makare, jip kod thieth mapiyo, mine nyalo duoko nyadhi margi kata bang' bedo gi tuo fistula kendo dago ngima maber. Kambi mar Royal Media Services komakore gi osuptal mar St. Peters nobago thieth manono e kar romo majivanji e chuny boma ma Nairobi. Jatelo mochung' ne Radio Citizen Tina Ogal wacho ni chenro makamano en yo mar kelo kanyakla johera mag stesende mag Royal Media Services mabende otelo e pachoka kaluwore kod nonro mopogore opogore. Jodak mar Roma 1,000 maboma ma Nairobi noyudo thuolo mar thieth manono mag tuoche maka kod kacha. Wengi walikuja hapa, mtu alikuwa na ajali hajatibiwa, mtu alianguka na bodaboda, pikipiki wiki 3 zilizopita, mwezi mmoja, mwaka mmoja uliopita hajaangalia. So this is just an opportunity. Wajue kuwa sisi tunawajali. Ni vyema wana bodaboda wanachangia katika kiwango kikubwa katika uchumi wa taifa, tuwahusishe katika shughuli nzima ya matibabu wakati wa baridi, wakati wa vumbi na kadhalika. And it's absolutely free. Na ukumbuke bado unapata mawaidha kutoka kwa specialist, tuko na gynecologist. Tunahusika na accident mingi, tunahusika na maugonjwa mingi. Wale wako na kifua tuliwaambia wakuje wapimwe kifua ili azije akapata pneumonia imwanguse kabla hajajua. Nimefurahi sana na madaktari kwa kazi yenye wamefanya, na watu wa Citizen nimewaona kina Monai. Nyakwara Mugejwangi kanyo yie na mar mondo mi akaw yoyo madundo kata kamano asoma nemo kukum ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokale Facebook. Margaret Oranga wachona awinjo lendo ka an Migori, pokea ajowi wachona ni makare ka an ting na Kakrao, Migori County. Ote machielo kae mano mar Emma Emer wachoni Emma mar Games Rembe aneno news gi mama Roslyn Nyartingare kachiel gi nyikwae motingo wacho kanyo ni motingo Val, John, Bravona, Maxigi Boy. Weche manyiena nenore malera. Okoth bende wacho kae mano Okoth Onjiko Jaunga wacho na Ramogi TV e yo makare kod japuonj Morris Oyoko, japuonj George Nyawade ka bende Ishana bende wacho kae no neno e yo makare ka entiere Ugenya Masiro Udimbe. Nyakwara Mugejwang med mana kete Ramogi TV akaw yoyo madundo gi sani kaduogo taduogo kod twak e chenro mar mine wacho. Kik idhi mabor. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *4
487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka bora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osie. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Manera Mogi TV. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani, mod jaoda maduong', mondelo temena. Nyaka e ngima masani. Oga kada hol pesa ibuchni, na biro loso go ore. Yasayo kuoki ngiwa, nokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo, kago wanga kon tena no nyithindo. Kinyo dhi nam, ondone kama ng'ato knie ng'ato, nikech nambi ng'ie mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo, jonyuol ni kit grich. Baba fundi mwere. Dala naka ukadwe. Koda kamor mar ngima. Kidendo gi English ni my darling dear. Kaka kinde mosekalo, kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Pero koluo hera. Ng'ama onge perore. Wini, sani ng'ama onge pesiti monade. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno. Kik bai. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi aga osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejuanga, lokruok mar chal mar kor lwasi kinde mang'eny wasebedo ka waneno ka kelo midhiero e sectors mopogore opogore. Kata kamano, lokruok ma kamano bende osebedo ka kelo lwenje e kind oganda, obede gwenge mopogore opogore. Lwenje moko nyalo bedo lwenje e kind le mag bungu kaachiel kod dhano, kata lwenje ma bende nyalo biro e kind jogo ma odaka e kuonde ma wanyalo wacho ni nitiere oro kata nitiere noka mano mar chiemo. Ka waneno ni kaluwore kod lokruok mar chal mar kor lwasi, ema
nitiere gwenge moko mwayudo ka nitiere medruok e kuo mag jamni kata kuo mag dhok e gwenge mopogore opogore. Tang'o makelo magi to ere kaka inyalo keda kod lwenje makamagi ahinya to mikelo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. E chenro mar mine wacho otieno makawuono nyakora Mugia Jwang' antiere kae kod wendo Sally Owuonda ma en jalony e weche mag lwasi mar mondo mi opimnwa ne ni to lwenje makamagi ang'o makelo gi hie to inyalo tiek gi e yo machalo nade. Oimore Sally iriyo nade kendo machiegni e twak e chenro mar mine wacho. Erokamano Joyce maber. Machiegni twak otieno makawuono. Erokamano. Wang'eyo ni nitiere lokruok mar chal mar kor lwasi kendo wanyalo wacho ni mane achiel kuom midhiero ma wan kaka jo Kenya wasebedo ka waneno ka nitiere gwenge mopogore opogore pacho kae. Kata kamano ere kaka lokruok mar chal mar kor lwasi kelo lwenje ahinya to e kind oganda mopogore opogore kata wanyalo wacho ni gin oganda kaka gwenge mage mathoro bedo kod lwenje makamagi mikelo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Lokruok mar chal mar kor lwasi ok obeda beda wach matinde en gima timore but en gima wuon wadak godo. O affect kaka wanyalo dak kaka wan gi kaka wadak gi jok mamoko. Iyudo ka Kenya ka sani nitiere weche mag arita kwe ma wach mar lokruok mar kor lwasi kelo weche mag insecurity. To kuonde ma gigi timore ahinya gin kuonde ma samoro waluongo ni marginalized gi dho ngere. Kuonde ma samoro dongruok pok obet sana to samoro binyudo ka dongruok nitiere yes but gin kuonde ma bedo gi oro sana iluongo ni ASAL, arid and semi-arid areas. Mwayudo gi ka bende gintiere northeastern parts of Kenya. Tiyudo ka samoro bende kata Rift Valley yo Baringo kucho gintiere. To kati Nyanza bende nitiere kuonde ma wang'eni mang'eny kabisa ma weche mag oro bedo problem. To chal mar kor lwasi miyo samoro kuonde ma wawuoye mang'eny ahinya gin weche mag dhok, weche mag kuo mar dhok. Iyudo ka seche ma nitiere oro sana jibiro kuma nitiere gi lum. Koro gibire gwenge mantiere gi lum to gidak to samoro ido ka jok mi ikonyo gin gichero kaka ginyalo bet nika seche ma koth koro chwe to giting'o giwuok gi dhogeu. Koro mane makelo lwenje mang'eny ahinya kuonde goeko. Lakini kata mani Nyanza weche mar lokruok mar kor lwasi osekelo lwenje mang'eny. Nitiere lwenje mar oganda matimore e pi. Masa moro okwasebet kwa link gi lokruok mar kor lwasi. Nikech wach mar lokruok mar kor lwasi miyo pi bedo maliet ahinya. To pi kobet maliet to rech bende okohero kuma pi liete. Rech ringo dok iye kuma pi nyalo betie mang'ich mondo ginyal survive. To seche ma gimedo donjo iye wabe kaka dhano nikech rech be mwadak godo e nam lolwe kanyo. Waringo wamedo dhi iye kwa dhi manyo rech ni. To seche mineno kwa dhi iye nitiere territory. Nitiere kor ng'ato ka ng'ato ma ji lupe. Mano koro kwang'iyo e boundaries mano kwatiyo kod ranyisi kata piny Kenya kod pinyno mar Uganda kata pinyno mar Tanzania. Nikech adira kinde mang'eny Sally wajaneno kata ka jolupo mawuok piny Kenya ka iwacho ni nomakgi nikech ne gikalo tong' gidhi korka Uganda kata Tanzania. Nikech manero nitiere mar pinje mar Kenya, Uganda, Tanzania nikech ibende rech ni manyaka idak godo. Koro kidonjo iye kucho kidhi manyo rech iyudo ka nitiere shida. To senje moko bende iyudo ka rech pi okokoni bedo maliet to samoro bende nikech liet ma wamedo bet godo pi mamalo bet maliet moingo pi mapiny. Pi mapiny bet mang'ich koro rech medo dhi iye piny kabisa. Koro mano tiende ni idwaro tools gik lupo manyasani mondo mi chopie rech mani piny kabisa ni. Lakini kaka wan jowa samoro wan pod onge gi gik lupo manyasani. Koro do ka few wealthy people mantiere gi gik lupo manyasani ema nyalo chope rech mapiny kachacha. Mano be miyo samoro kuo kisewinjo weche kuo mag gik lupo e pi en nikech ana onge go tambe rech ni manyaka dag godo. Koro miyo nitiere kuo matimore e pi kairi gi weche mag gik lupo mamiyo samoro lwenje wuokie kata mana tho mang'eny osewuoke weche aina goeko. Yes. To wanyalo wacho ni weche makamagi adira to waneno gi obede gwenge go wanyalo wacho ni gin kuonde ma kinde mathoth nitiere oro mang'eny ahinya to mana ka kipime yo makare kata gwenge magwa mago makalo to ipimo kanye yo makare kaka seche moko jopinya nyalo bedo kod rakruok gi wegi. To bende Sally wajaneno ka kinde moko waneno kata ka nitiere kata le moko mago modak e pikacha inyanya to masira makamago thoro timore e gwenge magwa makaluo. Ineno kata karao seche moko
owuok e nam kacha obiro kama ji odak, seche moko biro manyo chiemo, ang'o makelo magi to ere kaka inyalo geng'gi? Wayudo ka nikech lokruok mar kor lwasi, rech odok matin, koro jowa samoro waneno ni wabe wadhi watim farming. Koro nikech idwaro pi mitimo godo irrigation, to ineno ka kidhi mabor to kelo pigno bedo matek. Koro tie aora kae, tie nam kae rima pi odok chien matin te ma wabe koro waketo puothewa mag mwapidhe kata oduma, kata marieba, kata bel. Koro yudo ka wa encroach, wadhi wakao kuma rao, wakao kuma le onego bede ni margi, wa encroach to nikech wabe wadwaro survive. Nikech wabe rech koro onge marlongo, to piny be otuo, koro kuma wanyalo time pur, nyaka watim pur kuma wanyalo yudo pi mayot mwatimo go irrigation. So mano one of the problem matimre kanyo ero e yore mag kaluo, to ken kaluo kende. Kata king'iyo mana Laikipia, watimo research Laikipia 2022, wayudo ka tinde liech odak mana gi ji e gweng'. Nikech onge pi kuma gin koro ni onge pi kuma gidakie mapile. Koro gibiro e mier manyo kuma ntiere pi ma ginyalo modho. Koro pi ma jopiny tiyo godo e miere go e kemiyudo ka gibende gibiro, gidwaro ni gimodhi nikech gibende nyaka gidag gi pigno. Koro mana eri yudo ka koro en lweny moko en e kind dhano gi dhano, but koro en kind dhano gi le, ma bende osekelo tho mang'eny ahinya. To ere kaka wanyalo tieke weche ma kamago? Adwa wachak kod kuonde ma wanyalo wacho ni gin kuonde ma jabedo kod oro mang'eny ahinya. Ere kaka inyalo tiek weche ma kamago? Nikech iyudo ka adira wechego mago mag kuo mag jamni, yudo kata ka ji biro kweli, yudo ni jomoko jawito kata ngimagi kalure ni en rakruok moro ma jabedo e kind kata oganda dhoudi mopogore opogore. En ang'o minyalo tim mar mondo mi oduoka ne piny weche ma kamagi, kata obedo ni nitiere lokruok e chal mar kor lwasi, to kik okel lwenje mathoth ahinya e kind jopiny? To en ting' mar ng'a mar neno ni oreso jopiny kowuok e lwenje ma kamago? Gima nyaka watim en gimiluongo ni climate action. Tich mar climate action, mar gima nyalo konyo mondo mi koth obedie to ochue kaka onego ochue seasons malongo, en tij ng'ato ka ng'ato. Ok wanya wene sirkal, ok wanya wene NGO, ok wanya wene chief. En ng'ato ka ng'ato nyaka wuog oko, nitiere part minyalo play. Emomineno ka president wa owuok gi project milongo ni 15 billion trees. Mondo mi tree cover, wabede gi yiende mang'eny. To kata wan king'iyo kuonde ma yiende ng'eny, yudo ka koth chwe. Koro ang'o mamonowa mondo mi wadonjie wi project ni? Ng'ato ka ng'ato kawe kaka personal initiative. Mapile ka pile, sasa ma koth chwe, tiwuok oko, ipidho yien, kata nyithiwa matindo bi wapuonjo importance mar pidho yien. To apart from that, nitiere wach mar equipment mana wacho ni jomoko onge gi equipment mag lupo. Nikech gige lupo go sani koro nyakiti gi manyasani e kichope pi ma piny ma rech koro dhiecha. Nitiere need mondo mi serikal gi jogo ma jo development partners, NGOs, mondo mi support jogewa, omigi milongo ni subsidy, waduoke bech gi piny mondo mi jopiny onyal afford. Nitiere jok mosechako timo maeri, nitiere counties ma already osechako timo subsidizing, nitiere jo development partners, World Bank, World Fish, IFAD ma already timo maeri. Koro mano gimonego bedni wakao kendo watimo, to bende nitiere gimilongo ni livelihood diversification kiko. Koro kik wabed ni warilai mana rech mantiere inam kachacha kende. Wanyalo timo cage farming mabisa ni ji osedonja ahinya e nam lolwe, to watime yo ma ok dhi ketho nam. To bing'eni e cage farming kanyo asali rekomene nya kuom kili. Wang'eyo ni kaluore kod lokruok e chal mar kor lwasi inya to e cage farming kanyo. E kinde mokalo chien bende wasebedo ka waneno kata ka jolupo bende ywak kaluore ni rech maggi bende tho. To bende gin ka rech mathoth ahinya, ineno ka gichiew gokinyi, kidhi e cage ni kacha tiyudo ka rech magi duto otho. Mano tinyalo konye yo machal nade? Nikech ang'eyo ni mago bende ikelo mana kod wechegi mag climate change. Tho mar rech manie cage samoro bende en the same thing mar pi. Iyudo ka pi mamalo koro liet, pi ma piny ema ng'ich. Koro
oxygen ok donjne reche. Koro pod en the same thing monego bedni watimo actions maoko mag wa reduce kata chemicals bende mwatiyo godo e puothewa mabende samoro yudo ka ringo donje i pi biro ketho pi ma reche gieki survive on. To bende moko bende yudo ka en mana chiemo kit chiemo mamiyo rechewa e cage nikech odwaro a lot of dedication. Odwaro ng'at midonjo godo kanyo mitiyo godo okawo tijno kamare. Maseche imiyo reche chiemo en sama chalre to amount bende ong'eyo omiyogi to wiyo kwil. Koro nitiere a lot of nini ma idwaro kanyo to bende kata mana lony. Koro ningo bedni bende wantiere gi training wasiko kwa miyo jowa. Apart from cage nitiere fish ponds bende ma bende another way of diversifying. Mwaneno kakata Homa Bay nitiere jok magikonyo magi support Homa Bay County to kata Migori County nitiere joma support to mondo donji otim weche mag fish pond mondo mi wati kanyakla wasud mbele pamoja. To bende apart from that oningo bedni wanyalo ng'eyo ni kata mana pur ija lupo lakini timo pur be seche mar rech odok piny masa moro kata namo lor to pod intiere gi gige ni mitimo godo pur minyalo dhi godo mbele kendo inyalo rito godo familia ni. To apart from that and above all oningo bedni waluwore watiyo together in an inclusive way ni ng'ato ka ng'ato ong'eyo role ne mar kwe to kantiere committee mar weche mag kwe kata rita kwe wakelo ji te nikech ng'ato ka ng'ato nitiere gi idea monyalo kero obed ng'ama dhako obed jogo mayudhe obed jogo ma rong'onde kata iluongo ni persons with disability wakel ji te mondo wawinjre. Ing'isa ni thuolo marwa mano mi otieno makawuono serumo. Sali wach ni mogik ka watieko ahinya to kaka inyalo jiwo jopiny modak e gwenge ma wajathoro neno ka lwenje wuok kaluwore kod wechego kata mag kuo mag jamni kalore ne koro gimanyo ka seche moko jamni mage osetho nikech kata kech nikech oro koro manyo kuma onyalo dhi kwale moko mar mondo mien bende obed gi moko kachiel koda seche moko jogo ma seche moko beda koda kata jogo ma seche moko puro machiegni koda nam lolwe koro miyo karawo wuok kacha e pi to biro ketho jamni ketho cham magi mane gisepidho. Gima nyalo wacho en ni ng'ato ka ng'ato okaw patik mamare mondo mi ensure ni watimo gima right nikech pile do ka wan kaka dhano obo wacho ni sirkal onego tim kama to in kaka an individual bitimo the right thing monego bedni timo. Koro onego bedni wan owuon wabed jok ma honest kendo wakaw accountability on our actions to wang'iyo ni giminyalo timo gimitimo no be ober gi dhano be odhi konyo dhano ma idak godo to be odhi konyo pinywa milongo ni planet. Koro anything minyalo timo ing'ini okonyo dongruok mar dhano to konyo dongruok mar pinywa pile ka pile. Erokamano ahinya Sally Owuonda jalonya e weche lwasi kuom kawo thuolo mar otieno makawuono mar mondo mi bi wabed kod twak maket kod mae mar neno kaka wanyalo rakore kod lwenje mikelo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Nyakora Mugia Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak marwa e chenro mar mine wacha ka mana yuyo madundo gisani kaduogo tadhi mbele kod weche manyiena magoimore kik idhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ranyisi mag dang'ni mag paro nyalo bedo gi parruok mang'eny, bedo gi chuny monyosore kata bedo gi kuyo, bedo gi paro ma ok owinjore, bedo gi chandruok mag nindo, bedo gi pek mar del, kata bedo gi chandruok gi gombo mar chiemo. Many kony ka in gi kiawa ni paro ni ok ber. Wanyiso ni wadeo.
naogopa kusema mapema, lakini najua ni kweli. Moyo wangu umekuchagua, hakuna mwingine tena. Moyo wangu wako, sitaki mwingine. Mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako, tumeandikwa hatima. Dial *811*500# to get Moyo Wangu as your skiza tune. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Okabiwe ngima mar pari mondo bed kama tek. Sani an nyaka konye. Nyaka dhi koma entie. Machiegni kendo nyakora Mugia Juang. Kawuono wakelo ni sigana mar nyathi moro ma jahigni 6 manonyuolo kod tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. Kata kamano, e okang' mokwongo e ngimane duto, nyathi ma wuoyino ma jahigni 6 odak maonge rem kata luoro moramora tok timne thieth mar miye ondhudho manyien mong'ere kaka bone marrow transplant. Simfros Okinda noloso kod anyuola mar Charles Darwin kendo leronwa safar mar yudo ondhudho manyien kod thieth mar tuo ringa mar remo. Ma Charles Onyango, nyathi ma wuoyi ma jahigni 6. Chakre nyuolne, Charles osebedo kod rem ma kinde ka kinde. Ng'enyne ne ok ayudo tuo. Ne ok ayudo ni ang'o ma tuo e. Koro ne adhi osiptal sama tin ni mede remo to oduogo. Tok wuothe ute thieth kimanyo tuo, Charles gikone noyud gi tuo mar ringa mar remo kata sickle cell anemia ka oja dweche 6. Afwenyo tuo ni ka an kod ich nyathini. Koro this journey kapoda apek kendo madhi akonyora adak kod osiptal ndalogo gi nyathino kendo kose ka koro asenyuole kendo koro en wuoth otin tisewe chien kanyo iringe dhi mbele iduogo. Kara tok yud gima ne chando Charles bedo ni matuo ne okodok chien. Gima koro ne medo chuny min gi luoro. Gen crisis ne bedo mang'eny. Remo mang'eny ne tin ga kane wadhi ahinya to remo ne en 6. Chiema ne rembe level HB ngoni HB levels no dhi malanya ne kod 6.8. Koro ng'eny ne tin ga koro medo remo saka sa bende nako nentie iyo kanitiere kode weche ne moko kidwa medo iwacho ni numerous blood transfusions nitiere kod repercussions e dend ng'ato. Unacho ni remo be koro wasemedo ndi aneno ka ng'ama obudho kode kata mane whatever age nyalo kelo conditions mana wachogo kata mana Nyasaye nyalo kawe. Sandruok mar Charles kod jotuo mamoko nomiyo anyuola mare ochako manyo yore mag yudo kony mochwere ne wuodgi. Kanyo ema ne giwinje wach ewi thieth mar ondhudho. Koro nitie colleagues ng'eni kata friends ma wacho ni agino ang'e tawinjo norach. Awinjo na koro nitie joma ne discourage to jomoko bende ne encourage ni tema. Magi gik manomiyo chuny Lilian obedo matek ne chomo thieth ma kamano. Paro kata kamano nolokre tok Charles tuore matek kabisa. Naneno ka samoro gini nyalo kata chwado ng'ato kod stroke. Gini timo ng'ato nade. Gik moko ana koro neno ka nitiere like gik moko matuch onyalo kelo ng'ato bed kata kod disability moro. Chieng' achiel tuo no goye matek kabisa makana ha kod hospital to mitowito ngimane. Koro kana apenjora ni to nyathini koro to mai to kawuono to nodhi adie to Nyasaye owe. To pod nyisa ni katimo gini to dhi lalo ngima. Lalo ngima ni lalo ngima. Wewe lale e yor menyo e yor manyo ngima. Gikanyo safar mar manyo thieth India nochakore ne anyuola ni kendo tok loso kod jolony Lilian nodhi pimo nyithinde mar yudo ndhudho ne Charles. Wan kod nyithindo 4 achiel kuom gi tuo. Koro nadwa na pim gi te
mondo awuog gi the best. Kata ka dina kuongo gi mokwongo to golo na full match dine okatemo machielo, lakini kaka namedo temo full match ne onge. Mane an go gigeno mogik ne akingo mi chunya no kita ni ene magombo ni mondo wadhi kode. Ene mano miya marach mogik. To wadgi jowetene to nogolo half match mar 6/12. Koro kinano kanyo maber to ne okwanyalo yudo full match. We type those the recipient and the donor. Wapimo ji ariyogo mar neno ka bende kido mar ondhudho mar gichalre. Ka ok gichalre chutho, to ginyalo chalore nus. Kidieny margi mar chalruok biro konyowa e yiero kit thieth ma wamiyo jatuo. Ne ondhudho machalre chutho gi mar jatuo, chenro mar thieth timore mayot. To ka en nus, to jatuo nyalo yudo midhiero moko mikelo kod del matamore rwako ondhudho manyien. We anticipate a few more side effects, for example, infections, graft versus host disease, graft rejection. Safar mar dhi e boma maduong' e piny India, New Delhi, e od thieth mar Mark Super Speciality Hospital, nodhi kare kendo Charles nochako thieth mare. Nitie gimoro miluongo ni mask miloso ne chien 3 days before, to it will take the shape of the body. Ma omiyo chieng' ma koro itimo this daily therapy kiko chap kik bede chap ni mondo it be effective. Koro chieng' mane loso block ne radiologist no biro pi mana kaka gini chalo pi mana kaka gini chalo mapenja ne to dongi gini nyalo affect nyathini ya mukuru udwa nego mana cells ni how about the brain, how about the sperm or any other organs dongi gigi affect. Once we harvest the stem cells, Tokyudo ondhudho manyien kowuok kuom jachiw ondhudho. Waluoko dend jatuo ka watiyo kod thieth manego cells duto kata nyinyo mag del mong'ere kaka chemotherapy. Ma dhi nego cells duto mangima e dend jatuo, kaeto waketo ne ondhudho manyien cha. Chango nyalo kawo ndalo 14 kata 15. Kata kamano, onyalo kata dhi nyaka ndalo 30. Around 14-15 days. But can go up to 30 days. Kuom hawi maber, thieth mar Charles nodhi maber, kopogore kod midekre matindo ka kod kacha, ma laktar kara kamano nolero ni ne nyalo betie. Pro nentiere kaka wachono liet, CMV matin, kod iye no chande matin, to ne gin side effects mag thieth, mane gi nyalo juko sama ber. Higni ariyo tok yudo thieth mar ondhudho, Charles ngima kasiling. Grafting notimore maber, tuo norumo, to nyathi bende king'iyo ngimane en healthy, otugo, dende omedore maber. Wang'e moro mane yellow cha tinde you cannot easily tell. Kendo amor ka wacho ni ene mano obet nyathi maber mogik e klas gi, tam mano kalo. Gima nolokore nikech paro mang'eny mane an godiere ji chana nyalo paro yani seche pachi iketa kare kuom nyathi nikech ikeni kuma intie ang'o matime nikech gicha tuo ni boka from nowhere, this minute obet, next minute koro ikeni kuma intie chalo nade. Mor mar Charles en mana lek ne jotuo mathoth mag ringa mar remo. Jotuo mathoth mag sickle cell kali achiedh nade mathoth kaluwore kod nengo thieth mong'awore. Lilian lero ni notiyo kod shillings milion 11 gi wiye. Igo ni 6.5 mano bech transplant. Many hospital kende tingeni kata nitie dak, nitie gik mamoko, nitie wuoth, nitie gik makamago. Ineno. Koro king'iyo maber tineno ni it needs money. Okuma mar thieth ma by then niluongo kod NHIF. Sana ng'ini iluongo ni SHA. Koro dire go nen kod niluongo ni NHIF. To bedo ni an kod medical cover. Yeni NHIF no cover na comprehensively. No chulo na 10.6 million. To modong to na medo. Nivedita en laktar mar remo e od thieth mar Mark Super Speciality Hospital mantiere India. They depend upon the type of donor. Nengo mathieth dhi luwore kod jachiw ondhudho ma wayudo kod gik mamoko kamoting'o poni jatuo dwaro thieth mamoko motelo ne yudo ondhudho manyien. Mak mana ka nyaka chiw nengo to en gimoro e kind shillings milion 4 nyaka milion 6 gi nus pesa ma Kenya. $50,000 is what we generally, we give the estimate for. Nonro yango ni nyithindo 4,000 inyuolo gi tuo ringa mar remo e pacho ka higa ka higa. Kuom kwan ni nyithindo 21 kuom 100 e kaunti ma Kisumu inyuolo kod kido mar sickle cell. Gie sani e pacho ka mana od thieth ma Nairobi West ema ni kod nyalo mar timo thieth mar ondhudho.
Elvis Ochieng en achiel kuom jotuo mathoth modak kod tuo sickle cell e pacho ka kendo kale rem mapek pile ka pile. Tuoni naluore nikech lit ma na winjo e denda, yani lit mana winjo e choka, yani en lit ma ng'ato ng'ama ngima, yani ng'ama ngima ok nya vumilia. Chieng' mana romo igni 10 kanyo mana ng'eyo kaka anya deal gi situation mar sickle cell. Gie thuolo ne Elvis dende oseng'iye yedhe duto mag rem mateko gi ni malo kendo dong' mana tiyo kod yath mar methadone. Sani koro kanya tiyo morphine kata ko tiyo go ok nya tiyo e denda. Methadone ema koro painkiller na. Ka dhi hospital samoro crisis ogoya ta dhi gi sami medaremo kata crisis gimiya painkiller miluongo ni Ketes ok en opioid, but ka gidwa miya opioid kata morphine adagi en kech an ang'eyo ka gimiya ta anuoyo gi methadone dhi bedo overdose to kata kamano ok obi tiyo kendo. Ne wadoro ng'eyo ponono ni Elvis osewinjo ewi thieth mar ringa mar remo kata sickle cell. Aluor but kata kaponone ni nitie kaka anya time anya yie, but akia ka onya change, yani pod aluor nyaka sik gine iluongo na consultation mondo ane ka en gima nya konya, en gima nya konya sana koso gima nya tieka. Tudi kode okang' mar ariyo mar sigana ni ne sigand Elvis Ochieng nyathi kich mosesandre kod tuo ringa mar remo kiny chieng' Jumapil tarik 25. Simfros Okinda, Ramogi TV. E weche mag tuke en ni piem mar goyo abal notimore kawuono e skul primary ma Kiota manitiere Kilimani, Nairobi. Piem makama nokelo jopuonjre manie kind higni 5 kod 11 mawuok e skunde kod kilepe. Jakom Nairobi Swimming Federation nolero ni piem makamagi gin mago matimore higa ka higa kendo nyalo yango talanta mag rowere kachiel gi ikogi ne piem madongo e kinde mabiro. Jopuonjre mopogore opogore nonyiso lony margi e goyo abal ka joloch bende noyudo mich mar okombe. Tielo machielo mar piem makama dhi timore koyaw sikul e tam mar 3. What we do, we coordinate competitive swimming events in Nairobi for schools, clubs, and colleges that have which nurture talent in swimming, competitive swimming. So the oldest here is 11 years old. It's 11 and under. So they go from 11 years all the way down to about 5 years old, and mostly from schools and clubs. What we do is that we start with this one, or rather we end the season with this one, and then again we start the season with this kind of an event, and then we build up to the older children. Rose Catherine obedo jaloch mar tielo 3 mokwongo mag Golf World Cup qualifiers mabiro timore Soma Bay e piny Misri higani dwe mar 10 ma en thuolo mar 2 ma Afrika dhi bago tukegi